Erokamano jawinjo mara kaka bende watime pilo chenro ni endi mar Injili Kalo kaka bende obiro ni kendi e J Media kanyo endi chiemo Tich Abich mar juma ka juma. Kawuono ni endi an kaendi gi pastor mari mapile, to kapok wachako ng'wech to amiye kinde mondo bende olamnwa kaendi Nyasaye. Erokamano Nyasachwa nikech ipong' kod ng'wono, isiko jatelo nimiyo piny obetie, jalo gik manie Jakobo maduong', jomoyie gi joma ok oyie duto gino magi Janazareth, omiyo duong' mondo dogni e remb Yesu Kristo maduong' ma Jawar. Amen. Kaka watime kaendi pile wabiro kelonu chenro ma bende wabiro twak e wiye, bang'e no endi tang'eno ni biro gwedhori kamoro amora ma intie arwakini machiegni. Kawuono ni endi ti iko nang'o Nyasaye? Kawuono wadwa ni wawuone kuom ngima mar mudho. Ngima mar mudho. Sama ilosie mudho kata bende sama iluongo nying mar mudho e ngima, ng'iso ni nitiere kido no endi mar Satan, nikech ong'eyo ni pile Satan otenore gigo eki mag mudho. Koro wan nipogonwa ni en mudho mane midwa losio joma kawuono ni endi. Ni wan kod mudho chieng' didek. Mudho maka piny ka chieng' opodho, to mudho mako piny, omako bath piny konchiel. Kuonde moko to chieng' rienye. Koka nitiere mudho ma ng'ato donjo ot maonge taya, to otimo mudho. Otimo mudho. Kendo ko wan nitiere kuom rogo moko madongo ma kuonde midonjo godo tindo ma ok nyalo miyo ler donji. Ok mane ba wuoye sani. Ilose mudho mane? Wadwa wuoye mudho mar chuny. Mudho mar chuny. Chuny dhano. Mudho mar chuny kata ngima ma ji odako mar mudho. Ngima madago mar mudho. Maloso mane gima wadwa wuoye. Erokamano ahinya. Mano endi bende thoro mar kawuono ni endi en mudho mane ma bende odak gi dhano, kata en mudho mane modakie chuny dhano. Sama iluongo ni weche mag mudho, ndiko moro wacho ni kar chakruok Nyasaye nopogo lero koa kuom mudho. Kamano. To ng'iso ni noketo mondo lero betie, bang'e bende mudho bedie. Ere kaka mudho nyalo dak gi ng'ato? Gimomiyo wawuoyo kuom gima iluongo ni mudho, kata kaka mudho nyalo dak kod ng'ato. Ng'ato sani koro kata sama ng'ato godiochieng', ing'e ni en ler. Odiochieng' ler nitie. Ler nitie. To lerno ok en ler manyalo donjo e chuny ng'ato, manyalo fwenyo ni kaka ng'ato en. To ma endi ma wadwa wuoye en mudho ma kata opo mana ni en odiochieng', to ng'ano en ng'at mudho. Kata obedo ni chieng' rieny, to ng'anyet mana ng'at mudho. Ng'iso ni ok en mudho minyalo ne gi wang'. Ok en mudho mineno kod wang'. En mudho madak kuomi kendo odakie, ok odak kata e ringruok, odak e chunyi. Odak e chunyi. Nikech kaka ne wawuoye mokwongo, ni dhano ok en ringruok, to dhano en ang'owa? Roho maler. En roho. Kaka dhano en roho cha, ibiro neno ka chieng' ka rieny, to miyo ochiwo mana ler na ang'owa? Ne ringruok. To ok ochiwo ler ne chuny. Ochiwo ler ne ringruok. To ok ochiwo ler ne chuny iye kucho. Ne chunye. Ok ochiwo ler ne chuny. To gima chiwo ler ne chuny en Yesu. En ler. Yesu e ler mar chuny. Mano iluongo ni ler norieny e mudho. Ma en Ruoth Yesu Kristo. Kendo en ler mar ang'owa? Mar adiera. Sama ng'ato odakie mudho, ibiro neno ka ng'ani odok ka juoga, gige juoke gin gige mag mudho. Kata itimo gima odiochieng' titimo gin gige ang'owa? Gige mudho. Sama ng'ato ohero ndalo, ohero bedo, mago gige ang'owa? Gige mudho. Sama ng'ato wuon, ineno ka chunye lit odak kuno, mogombo mana noneg ng'ato mondo obed kod mwandu, obed kod gima ber. Ng'iso niya, ng'ani wuon en ng'at ang'owa? Ng'at mudho. Ng'iso ni mudho odak e chunye. Mudho odak e chunye nikech timbe mudho emomiyo ng'ato bedo ga ang'owa? Kod paro mar timo gima rach. Ng'iso ni mudho odak e chunye, kaeto bende okawo tich mag mudho to oketi e tim. Mane mang'iso ni ng'ato odak e mudho. Mang'iso ni ng'ato odak e mudho. To en kar ang'o moro bende watimo mondo wathegre weche mag mudho, wadagie ler? Ng'ama odakie ler, ng'isa ng'ama odakie ler, ng'ama odakie mudho kaka timbe gichalo. Ng'at modakie mudho otimo gige mudho. Mane momiyo ineno ka ng'ato ni kod chir. Ng'ato ni kod chir ma onyalo dhi minuang' ka seche moko ochomi e choma matin, okone bwana kuchwanyoru matin, to kone bwana an kik itu koda, an anyalo negi. Iwinjo kama koro gino seche kosechopo e nek. Mudho odak kuome. Ma dwaro gige mudho. Ng'ato nyalo pidho majini
gigo majini gin giga ngoa gin gige mudho lakini ok negi kod wang iwinjo ok negi wang to gin roho kaka dhano bende gin roho nyiso ni gin mudho mag roho gitudore ei roho koro ng'ato nyalo wacho ni pinyruodhwa e dalawa wan kod ang'owa kod chunje mag oganda manotho luongo ni ancestor spirit manonindo ndalo machon nyiso ni ng'ani nitiere kaka tudore kod pinyruodh mudho nikech Yesu wacho niya ni onge tudruok e kind pinyruodh joma ngima gi pinyruodh joma tho onge ang'o onge tudruok koro ka nyiso ni nitiere tudruok nyiso ni nitiere gimiluongo ni mudho ma jogi osedonjo mane momiyo seche moko iwacho ni samoro ng'ato timo timbe moko e kit ngimane to odak gi mudho kuome nitiere kido moro mar satan modak e chunye mamiyo timo gik ma kamano to ok wanyal neno mudho gi wang'wa to gin gik modak e chuny ok giti kuom ringruok to gin gik midak ma ok nyal ne gi wang' to ng'ama nie ler ng'ama nie ler we mondo wasom mathin eka wago to atua ka wasomo we wasomo gi Johana Injili Johana Injili wado mana wasomo mbe ariyo Johana Injili wacho ni adek Johana Injili apar kod ochiko wacho ni adek apar gochiko wacho ni ande wacho kama bura no chalo kama ler osedonjo e piny to ji ohero mudho moloyo ler nikech timbe gi richo nyiso ni ng'ama ohero mudho ng'is timne rach timne ok ber ong'at ma ok oyie ni mondo ler mondo odonj kuome nikech nitiere ohala monwang'e ang'o e mudho to ka oonge go ohala monwang'e mudho to ok onyal yie kod mudho to nikech nitiere ohala monwang'o mane oyie kod mudho to oganda masani mang'eny gibed jodolo gibed joma nade nyaka jok mok lem nyaka jok matimo nade moyie sana bende sani joma dhi e ute lemo en jok ma maricho ma pok dwarnwa joma donjo e ute mag kanisa ute mag lemo ute mag lemo mosebedo ute mag lemo mag nyiseche mag piny ok mi Nyasaye manochweyo piny gi polo duong mane momiyo ibiro neno ka pasta nie mudho nyaka wasere kata nie mudho kendo giyie kuom mudho moloyo wa Nyasaye kendo ibiro neno ka ng'ato dhene ni nitiere ng'at moro mang'eyo maber manyalo konyi to oyie kuom gino nikech chunyi otudore kod mudho ok kuom mudho mane momiyo seche moko oganda mang'eny oselal ahinya koa pimo kinde masani kata bende tieng' masani endi jomoko wacho ni pime mane giting'no endi ma Noah nodakie nikech oganda osedakie mudho to gino endi ma gitimo ni gidwaro gik mabeyo mag piny mineno gi wang' to gige mag piny ong'eyo pile ni kanyo endi ng'enygi gin mag mudho anyalo paro ndiko moro kanyo endi ne wacho ni jafarisai moro nodhi Yesu mowacho ni japuonj ere gima mondo atim nade ane piny ruodh polo nong'ise ni nyalo mana uso gige mag piny pong ne jochan mondo kichak luwa to wachno nobedo ne matek ahinya ng'iso ni joma ohero gik mag piny samoro ahinya unyalo bedo gi tich matek ahinya mondo chieng' moro achiel odhi ocham gikeni mag polo kanyo endi chenro pod na jwang' junior kaendi matayi wan kachiel bende gi brother Keche chenro ni moyango kanyo endi ngima mar mudho modakie e kanyakla mar Kristo masani endi nitie jomoko mawuondore in kinene neno odakie ler to chien kucho chonde otimo timbe mag mudho joma kamagi ok ang'eyo ni inyalo ng'iso gi ang'o nitiere wach moro ma kapok aduogo penjo ni notowe mondo awachi para ne Nikodemo jadolo maduong' e dini gi ne en jadolo maduong' to chune ni mondo ang' olewre otieno mondo odhi orad kod ng'awa odhi ogo mbaka gi japuonj ogo mbaka kod Yesu kopenje ni atim ang'o mondo tima nade adonjo pinyruodh polo to okone ni nyaka nyuol mang'o nyuol manyien penje ni anene ni to kar nyaka jok mineno manie ute lemo madongo gi ka gidhi ma giluwo Yesu kata po mane gitiyo gi nyinge kamano nikech nyinge manigo ohala onge nyinge minyalo kata jachien mineno ma jogo side godo no yani gin mar adiera giyie gi Satan to gin mar miriambo to giyie gi ng'awa gi Yesu iwinjo nyiso ni giming'iso oganda oganda manie public to neno ni Yesu miwuoye lakini
kodok kocha lakini Yesu nokuo angidhi gi lidho gi mpaka ga ng'ama chielo. Ng'at machielo. Koro nyiso ni sama jalcha nodhi to nodhi manyo ngima. Oweyo jok manokwayo gang'o gi jogo duto. To odhi manyo ngimane. Openjo ni to atim nang'o? Mondo cham gima osiko. Nodhi gotieno nikech wach Yesu manopuonje notoye. Nonyong'o chunye nikech ne ni kido mar pinyruoth. Nodak kode. Mano gima ne, yani ne en nyathi Nyasaye mane kamarach. Mane momiyo ng'at ma otimore nade, ng'at ma nyathi Nyasaye en nyaka ok obed ng'at ma is religious, to bedo ng'at ma is godly. Ok religious to godly. Niso niya? Ok obed ng'at ma jadin. To obedo ng'at ma luwo Nyasaye kata ng'at ma Nyasaye. Ng'at ma Yesu dakie iye. Yesu dakie iye. Mane ka be nyalo thegori gi weche mag dakie mudho. Kaka niselero mokwongo. To gin ang'o gini ma bende nyalo wacho ne oganda go iki meseche moko gidakie mudho. To ngima mar mudho oselal kodgi, ibiro medo paro kata chien kanyo indi. Waseneno sinema mang'eny mawacho niya, jomoko nodakie mudho. Skoro samoro mudho wuok otame. Ben adieri wuok nyalo tami mudho kiseng'e ler. To dong kisebedo member mar kono. Sebedo member mar kono. To ng'at madwaro noweyo to weya weya. Gimoro muchuni ng'ato go muchuni ng'ato. Ka gimoro ro muchuni ng'ato, ng'ato ng'ado bura to luwo Yesu. Makata po mana ne nikech mane yo kende. Mane yo kende. Mar wuok mondo we pinyruoth mudho ichak ng'iyo ler. Nikech ngimane mosedago. Ngino dog gidaro mathis to werigre. Kati dog magi 50 mano seche moko. Mana dakika 5 ni Nyasaye. Ndalo 50. Ndalo 50 gi 50 nino. Igni 50. Nyalo chalo ne Nyasaye bende dakika 5 kende e nyime. Koro gik mineno midago mathis go ne giluore Nyasaye. Koro nyiso ni koseneno mofwenyo richo ne to iye ni ruoth an aseyie kata yie wena. Kaka ler kendo. Erokamano ne dewnye mara kaka bende aseng'isi motelo chino ni endi mar Injili Kalo mataye na Jwang Junior ka indiwan koda brother Kich matemo lero kanyo endi ngima mar dakie mudho no ndio bende oganda mang'eny osebedo kanyo ni kolala ahinya e wach Nyasaye e kama endi. Kadhi mbele gi penyo mondo watem lero e wach ni endi. Oganda moko osedakie ler, oganda moko osedakie mudho. To kanisa masani endi samoro isetemo lero ne samoro osebedo ka wito oganda kendo bende gima giyalo samoro kinde goche mag mudho chine kata chande tembele watu kingiso ni wan jogo iki mag Nyasaye. To jogo la poko war, jogo ma poko war, mapoko wat Nyasaye, pok gidonje mudho, pok gidonje ler. Eka bro ng'eyo na adieri mage gin jo ler, mage gin jo mudho. Odoni mondo chak wat Nyasaye. To kong'ino lukani. Wang'isi ne ni kaendi nitiere chalo tim ariyo. Tim ariyo maonge ng'ama ni neutral. En ka ok iyie Kristo, ilwar Satan. To ka ok idagi Satan, ilwar Kristo. Nyiso ne gima ng'isi ni Satan racha, emomiyo ilwar Kristo. To gima convince ni Satan Yesu racha ema kulwar Satan. Koro onge ng'ama ni neutral. Mane momiyo ng'ata ka koro kidhi sani nyaka paga ng'at ma ok dhi kanisa ibiro nongo kaya ko iwuoyo kuom wach Nyasaye ibiro nongo kaya chino dak e migolo. Ang'o momiyo mano timore? Mano timore nikech adiera kata ok ilem chuny moketi ni ok inyal lamo Nyasaye no en chuny Satan. Ogol kuom Nyasaye. En chuny mogol kuom Nyasaye. To gima nomiyo oro dhano ni dhano mondo bi mondo lam Nyasaye obed kido mar Nyasaye. Kaka mondo mi chunje mosebiro ma ok osebedo achiel kod Nyasaye mondo obed achiel kod Nyasaye. Mano miyo nochwe dhano kido machal kode koda ka bende tim. Yesu ni nochwe Nyasaye gi dhano gi Nyasaye. Ka en kod chuny Nyasaye. To gimoketi ma koro ni chung ma in tenge idwa wacho ni neutral en chuny ma. Chalo nyathini minyuolo kodi koro an aonge gi baba gi mama. Nyiso ni nitiere ng'at modinaye. Anyuole an owuon to kweda. Okwedo koni an koro an neutral, an aonge gi mama na, kata an aonge gi baba. Nyiso ni nitie samoro ng'ama miyo ni baba na mama. Koro chalo ka gima ochung' e diere. Chung' e diere koni an ok aja koni, an ok aja koni. Ing'e nitiere ng'ama onyuole ri. Kamano. Koro mane gima jitimo.
kamano endi adwani mondo bende iwuog oganda go eki ma bende osedak e mudho nikech wadog wafwenyo ni kara bende mudho waroga joma nie ler duogo e mudho. Jogo eki ma odak e ler to samoro mag mudho pod ywagi. Mano where so ma bende mana Johana no. Johana boro kare adiwa aboro kare 12 wacho niya wiye malo wacho ni Yesu en ler mar piny. Yesu nomedo puonjo ji ka wacho ni an e ler mar piny. Ng'at moluwa ok nowuoth e mudho to nobed gi ler mar ngima. Mano koro giso ne ng'ama dwa luwo Yesu en ok wuoth e mudho nikech Yesu e ler mar piny. Koro ka ng'ato dwa wuotho e ler to nyaka oyie kuom Yesu. Ka ok iyie kuom Yesu to nyiso ni ok inyal wuothi e ler. Nikech ler en mana Yesu kende. Ler en Yesu owuon. Ler no en mana Yesu. Koro ka ng'ato dwa wuothi e ler to nyaka oyie Yesu. Oyie kuom Yesu. Nyaka oyie kuom Yesu. Ma jawar piny. To kidagi Yesu to nyiso ni dwa ni wuothi e mudho. Mana en nikech ng'at mo oyie ler to ndiko wacho kutieko kanyo ka wacho niya ni onwang'o ler mar ngima. Oyudo ler mar ngima to ler mar ngima en ngima musiko manyaka chieng'. Musiko manyaka chieng' ma en Kristo. Ma en Nyasaye roho mane obiro e ringruok mowuotho kod dhano kama endi mochiemo motimo gimoro amora gi dhano mondo mi oduok oganda ne kuome. To in pod iwacho niya ni an adwa chung' neutral. Ni ano kor Satan, ano kan kor Nyasaye. Jomoko wacho ni koro gin atheist. Onge ng'at ma koro giyie kuome. Jogo support jachien indirect nikech atheist gin jok mochiwacho no chung' midie. Gin onge ng'ama giyie kuome. Gin giwacho ni onge ng'ama giyie kuome. Dong nitiere ng'at ma gideny. Nitie ng'ama gikwedo. Nitie ng'at ma gikwedo mar adier ma nonyuologi. To en Nyasaye. Kamano. Iwacho ni Yesu ni ler. Ka an gi Yesu to adak e ler. Ka onge Yesu to akwedo ni adak e mudho. Kamano. Pod odhi nyime ka indi gi lero ni tiende weche go eki ma bende samoro dibed ka ok ng'eyo kuom dakie e mudho no ma bende opogore ngima mar ler. Kara chakruok Nyasaye nopogo ler gi mudho. Ema watemo lero ka indi weche go eki mag mudho modakie chuny dhano. Ok odak kanyo indi ler mitemo mineno kaka nisewacho mokwongo. An gi penjo mogik kanyaka sa bende mayo wang'wa kacha chande mondo bende watiek ka indi ka watieko. Jogi eki ma bende osekawo ler margi kapok apenje mano to Yesu chieng' moro kapuonjo to wacho ni onge ng'ama nyalo moko taya kaw to kete ang'owa umoga tonga kata bende kete bwo mesa mondo kik ler betie. Inyalo wacho ang'o notemo ng'iso jopiny nikech wach ler mwalosi e sani to mudho mwalosi e sani. Ineno gima timore en ni be mano be gima timore sani e dinde duto nikech dinde duto gise mana kaka piny ikore mar rwako jata piny ma en ondiek. Yesu wuoyo kuome kone ni en the prince of the world. Yesu luonge kamano. Ma gi dholuo nyalo luongo nang'owa en ruoth mar piny. Ji ikore mar rwake. Ok en ruoth ni en ruoth moa e kingdom moa e piny ruoth. En ruoth moa e piny ruoth mar ang'owa mar dini. Kech kanyo ma gitayo chunje mag ji. Kanyo gitayo chunje mag ji. Chunje mag ji. Mondo giyud gimiluongo ni jogo ikonyalo yie kuomgi. Mane momiyo sani kopuonji kuom gimiluongo ni be maber mar piny ma iluongo ni prosperity gospel. To ginino ka donjo kuomi ahinya moloyo wach Kristo. Minge mana ni Kristo en gima ne gitim kuome en nego bed mana ne adhire kar mondo ayud ohala. Inwang'o ohala. Iwinjo? Kamano. Mane gima ing'eyo. Ng'eyo ni kiseng'eyo kamano ni puonj mar piny modhi gi iye no goli kuom Nyasaye. Puonj matera gombo kata dwaro mag piny gola kuom Nyasaye. Kendo miyo ok ibed nyathi Nyasaye. Kamano. Miyo idago ngima mar piny ruodh mudho. Ing'eni ji ka ng'eyo prosperity gospel to ginene ka gima en ochalo ka gima en Nyasaye ni iye. Kamano. Lakini Nyasaye onge iye. En mar piny ruodh Satan pewa. Kamano.
Kechoku kum Nyasaye eno wuoyo mana kum gima Nyasaye do mago piny. Ate bro ron ka that ko Nyasaye magi wuoyo no korok Nyasachwa. Nyasaye machielo mar piny wuot piny ni. Mano mar piny. Mano mar piny ma koro en Satan. Koro misali ka Yesu nowacho ni mondo wamok taya. To wakete kama oganda duto nyalo neno. Nyiso nyaka wathegre gi gombo bende mag piny. Nikech en owuon en taya. Mano. Koro no ka Injili hie oket lerne man Kristo okete bwo piny. To Injili ma ket ler e chunji ema koro iparo ni sama oket taya gi piny. Oume kamoro. Sama kata okete bwo mesa kata oume ga tonga. Gisono golo uk madimbi. Kama ok nyal nene maber. Koro itiyo kod Yesu madimbi no. To mudho nikech mudho ng'eny. Koro Injili mar mudhe migolo. Aeto Yesu madimbi cha itiyo gi nyinge nikech ang'owa. Ji ong'eyo ni nyaka ti nikech Yesu en ler. Yesu e taya. Ka wang' odhi gi nyinge. Ka wang' odhi gi nyinge, dugu biro yie kodwa. To ka ok wadhi gi nyinge, to ang' ne giriembo. Koro nyaka wati gi nyinge to waketo mudho mang'eny. Mudho waketo kama joka ok ne. Wan ng'eyo kama wanene. Erokamano ahinya Nyasaye. Mano endi en wach maber ahinya kanyo endi kaka naseng'isi motelo ni bende chenro ni endi wayango ni kanyo endi mago eki matimore e ngima dhano endi moloyo to bende dakie muoth kaka naseng'isi kwachako chenro kama endi kapok watieko. Ang'o ma diwach ne jowinjo? Gima nyalo wacho negi ni nyaka giwe dak mar mudho. Nikech mano gima biro teri kama otho piny jogo motho mosiko nyaka chieng' ma mach nitie. Kendo we mondo anyisi ni polo en gima nitiere. Polo nitie. Mano gima nitie. Ok en gima wapara. Entie. To en gima nitie. Kamano. Sae matin wanyalo lero kaka polo nitie. Polo en gima nitie. To kaka polo nitiere no, nyiso ni in bende nyaka iyie mondo iwe ngimani mar mudho. Kata ibed ma jadolo to mane gimi bene ineno ka ibene kelo ni ohala. Nyaka iwaweya nikech kiny ka poni Yesu pok obiro to ibiro weri ringruogi. Ibiro weri ringruogi no kaka roho. Ringruok iko to in idong' kaka roho. Eka ibiro ng'eyo ni kara ywak nitiere mochwere. Kamano. Erokamano jawinjo mar kaka iseneno no endi mane giko mar chenro ni endi mar yango ni kanyo endi dak e weche go eki mag mudho kata bende gidakie ler. Ageno ni bende gwedhori mokalo kamoro amora ma intie aro ke chenro maber chak biro kanyo chieng' wuok tich kendo kod an Ajwang' Junior. Kapok watieko to keto Nyasaye. We walam kama intie. Duong' adog ni wuoro. Piny mari wayie kuome chotho. Wang'eyo ni in wuorwa. Nikech adier ne miyowa tich kikelowa piny ka. Ok mondo walos gige piny jatelo. To mondo walos chuny ji Jehova mondo obed kaka in wuon mane gima ni kelo nwa e piny jatelo. Miyo goni ni erokamano. Ng'ama ne winjo wa jatelo kony chunye chutho kendo igol chunye mudho kendo iketie ler kaka in ler. Erokamano nikech lweti mararieya osechopo kamoro chunye e nying Yesu maduong' ma Jawar. Amen.